Johera magwara, jodala mageno, agone ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ngara Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries en ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora johera magwara, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, erokamano kuom loso thuolo ni. Duong' gi pak odong' ne jatend lweny. Weche ni modhi wacho kawuono kik gibed magwa, gibed mag ruodh kedo mar kuom Yesu. Amen. Johera magwara, adhi wuoyo kuom ng'ama odong'. Ng'ama odong' ma ji ne wuothogo, to mos mos en odong'. Ji penjore ni ng'ani to odong' kure. King'iyo toki tiyudo kodong', samoro odong' kuma ok inyal neno. En bende kuome owuon ong'eyo ni adiera dong'. Mbesena osedhi oseyomba. Samoro nitie ng'ama odong' e keny. Dak ne ok dhi, samoro nitie ng'ama odong' e ohala. Ohande ok sudi, samoro nitie ng'ama odong'. Tije ok sudi, kawuono Jehova ochiko mondo awuo kuom ng'ama odong'. Odong' kama odong' ni ji wuoye. Ji wacho gimomiyo odong'. Ji neno gimomiyo pepas ne odong'. Jogweng' giwuoye kaka odong'. Nyaka kata kaka nosomo. Ma jogweng' bende nong'eyo nyaka sikunde kama nodhiye ne en ga namba moja. Kawuono to pod odong'. Olewo kendo kwamo. Ji wuoye kaka nonyar ng'ato ma jaber ndi. Kawuono odong', okwamo, olewo. Onge gima timore maber e ngimane. Kata noyud kama odwa dakie. Kuondgo nokethore, odong'. Tinde odong' kodhi aruse mag ji. Oywak pi wang'e dok e iye. Oneno kaka odong'. Samoro en wuod ng'ato ma malong'o ndi. Gik mane onego kony godo dalagi otamore, kawuono kwamo, pod odong' adong'a. Oluor kata mana kama jowetene nitiere. Tame ok onyal riwore gi jogo nikech odong'. Dong' mare ineno kata kobiro bura mar ganyuola. Ineno kaka odong'. Kawuono Jehova chiko mondo awuo kuom ng'ama odong'. Mokwang' molewo anete. Momoke kwamo. Jehova biro chiko mondo ler wachne gokinyi. Duong' odog ne jakondo mula. Wawuoyo e Samuel mar 2 ochiko e wang'e. We asom gima ondike mondo Jehova Shalom. Daudi otimo maber ni Mefibosheth. Daudi nopenjo niya, dipo kodong'ie ng'at moro ma dhood Saulo koso mondo atimne maber. Openjo ni be nitie ng'ama odong' mondo otimne ng'wono kawuono. Be nitie nyar ng'ato minyiero kawuono ni nyaka nobedie keny ne onge nyathi mondo Jehova timne maber. Be nitie wuod ng'ato man gi pepas mowuotho godo to tamre ok nyal konye. Nyaka joma noyombo nyaka sikunde kawuono ema kale gi geche kadhigo e kogombo kata mondo ochung' mondo oting'e. Be nitie ng'ama odong' manoolo loan maduong' mondo oyaw godo ohala. Ohala nokungore kod ume. Ka ndulme nomako molwar mopenjore tang'o matima. Kara jochiende mag dong' no or magibiro magigo kidule ohand ng'ato. Kawuono wakelo Yesu chier mar choke komeko. Jaduok geno manyalo duoko geno kama geno nyorume. Kata ng'ato nodong' nitie Yesu manyalo ywayo ng'ato kama odong'ie. Moket mabed mbele. Wang'eye jakondo mula. Ng'at moparo Ruth. Dhako machiliel. Mane fulo oduma, fulo nyaka oganda. Fulo nyaka njugu e puodho mar Boaz. Jehova ogole chien kuma ne nitie mokete mobedo wuod puodho. Mobedo chi wuon puodho, mobedo chi wuon puodho ma ene ma koro ndiko gik moko. Ma ji kawe puodho pok odeko mondo Jehova mondo timne ng'at manodong' maber kawuono. Nitie Jehova manyalo duoko geno kama geno nyorume. Nitie Jehova ng'ama nyalo timo ne ng'ato ng'wono kama ng'wono norume. Odonjo dala gi Lazaro ma Bethania. Japuonj oyudo ka ywak kod nduru opong'o pacho. Dalo dong' kod masira mar liel. Japuonj kamoro amora manodonjo okele gweth. Japuonj odhi ochiero Lazaro, ng'at manosenindo motho manie bwo liel ma jodala gi wacho ni koro dum. Gik madum go mage ma Yesu nyalo loso kawuono ni manyaka yud ofise mabedie. Mayud nyaka dak mabedie. Mayud nyaka ohala machak chung' malo. Mayud nyaka jar ng'ato modag godo.
mano Yesu chier mar choke ja Galili. Wang'eye jakondo mula ng'ama nade modong' mawacho ni japuonja dong' kaka mantiere ni taneno ka dong' e kitanda mar midekre ni jomoko osechango ato pod adong'. Wang'eyo wuoyi manolewo higa 38 e dho yawo odong' kanyo lewo Nyamasi. Onge ng'at manyalo rese, nyaka joma ne gisomo gonge manyalo rese. Kata ne gisomo sayans maromo nade ne onge manokonyo. Chieng' ne chame, koth bende goye, buru bende chame, nyaka pe bende goye kanyo. To sama noromo kod Yesu ma jares jomokwamo, jomolewo, jomomoko, jomodong', mane sama wuoyi noyude res mare. Ere ng'ama wacho ni japuonja dong' kama nitiere ni japuonja timna ng'uono. Kama lewe ni japuonja somba timie ng'uono, nyithinda timnegi ng'uono. Duong' odog ni jatend lweny. Isaya wuode Musa wacho, Isaya 22 matindo 25, chieng' no Musa malo manogur matek, nopudho oko. Samoro ng'ato dong'. Samoro ng'ato dong' nikech Musa mal manogur matek. Samoro nogure gokinyi, seche mane nyathi chako dongo, nonene chon, manoyudo ni sulwe nene. Chieng' moro nokony min mare, odhi Musa mande madongo, manodhi ogur matek. Kawuono ng'ato kata tem oko sudi oluore aluora kama ne entiere noero kanye moluore pile kod pile. Wang'eyo Jehova Nisi, ng'at manyalo loko nying ng'ato, oloko nying Jakobo ma wuod Isaka koni winji Jakobo. Kochakre kawuono ok in Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi momakona ne. Isaya 22:25, chieng' no Musa mal manogur matek, nopudh oko, kendo gik manolierie nochod oko, manolwar piny. Bed ni gimomiyo ng'ato dong', momiyo ng'ato dong' e kitanda mar midekre en Musa mal. To wawacho ni kawuono Musa mane no ipudho, kendo nying Yesu ja-Nazareth. Musa mande go biro go sarut, Musa mal momako ohand ng'ato, piny nyar ng'ato, moko nyal piro nyathi e tiende, momi iluonge gi nying magalagala. Wan kod Yesu duoko, jaduok geno kama geno norume. Wan kod Yesu wendo chier mar choke, ng'ama nyalo limo ng'ato sama ng'ato moko, sama ng'ato kwamo. Owache Jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki manotweyowa, kata notwe ng'ato matek momiyo ok onyal sudo. Kawuono wan kod Yesu duoko, obiro duoko ne ng'ato geno gima nade manomako ng'ato ma ng'ato tendorego, ok onyal sudo kama nitiere momoke. Wan kod Yesu duoko manyalo duoko ng'ato, onyalo mi duoko kama duoko onge. Wan kod Yesu ratego. Jeremia 40:4 wacho niya, nogolo nyororo kawuono ni, agolo nyororo ok e lweti e nying Yesu ja-Nazareth. Kawuono japuonj biro golo nyororo ok e lweti, nyororo momiyo ng'ato kwamo ok sudi, nyororo momiyo ng'ato ok wuogi kitanda mar midekre, nyororo momiyo ng'ato ande ok sudi, nyororo momiyo od ng'ato ok nyal bedo kod kwe, nyororo momiyo ng'ato siko ywak pile kod pile, nyororo momiyo ji ng'ato kawuono ni osiptal osiko nyuomo pile kod pile. Wan kod Jehova Shalom, Yesu Simba, nyarombo manyalo reso ng'ato kokwamo. Oparo nyako ma iye nosechwer tobo higni 12 ka jochiende oyawo fireji mag iye madho kendo nyodho pile kod pile. Mumao koda ni jothieth mathurgi nosetemo. Samoro nitie gik manoseko yang' manowacho ni magi koyang' mosiem godo nyaka wang' chieng' to wang' ni nyako noresre. Ne pod okwama ich maremo higa 12 ka ibe chwer. Sama noromo kod Yesu kidi mar jogedo, Lwanda mar jomoyie. Iye nochung' sano ma nyaka fireji mag ich nogo sarute nyim Yesu jaloyo. Kawuono wacho ni ng'ama okwamo biri Yesu, wan kod Yesu duoko. En kod kifungu mar yawo gima nade manolor. Oreso jo-Israel kawuok e piny Misri, e piny jela, e piny twech, e piny gombe, e piny ura. Duong' odog ni ratego. Sama jo-Israel wuok, Farao ringo luwo bang'gi. Farao sama luwo bang'gi, to nam makwar ni e mbelegi, gode ni e bathgi, nyaka kod bunge motimo le mager ni e bathgi. Jehova noloso yo kama yo onge, mano Jehova Way Maker. Wan kode kawuono ni ka obiro loso ni yo kama yo onge. Kata ni wacho ni ng'ato kwamo, ni wacho ni dalagi ka onge dhok manodonjie, owacho ni nying Yesu ja-Nazareth. Nyaminwa kawuono ni Jehova biro miyi nying manyien. Wan kod Jehova momiyo Jakobo nying manyien. Wang'eyo Jehova moloso Joseph ma wuod Jakobo, maka en e jela to dhi ogonye mokete mobedo prime minister. Bokodeko mondo Jehova timne ng'uono. An kod Nyasachwa matimo ng'uono. Ondike Jeremia 23 matindo 29 ni wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, obaro lwanda matindo tindo, lwanda moro amora mochung' e mbele ni momiyo ng'ato kwamo. Wawacho nying Yesu ja-Nazareth ni lwanda no kawuono
nyako barre mowuok oko. Wan kod Yesu Lwanda e Jeremia 30 matinda boro wacho niya, chieng'no abro turo jok mokete ng'utgi, jok mokete ng'utino momiyo ng'ato kwamo, momiyo ok onyal sudo, momiyo ng'ato ok nyal timo gima odwaro, momiyo ng'ato siko kod ywagruok pile kod pile en e chandruok. Wan kod Jehova manyalo turo jokno kawuono, ma ng'ama nie kwamo kawuono Jehova gole kanyelela mokete mbele ji. Wan kod Jehova manyalo bwogo nyaka wasigu. Sama Joseph nowuok e nyim owetene nobwok, ne ok ging'eyo ni ma Joseph mane giuso kinde cha, mane gikawo lepe ma ginyumo e remo mag rombe. Giduoko ne wuon gi Jakobo, ginyiso Jakobo ni nyathini ondigi mager osenego. To chieng' mane giromo gi Joseph ne gibuok nono. Wawacho ni ng'ama nokwamo Jehova dhi goni anete sani. Joma noneno kikwamo, joma noneno kimoko, joma nowacho ni to tich ok niyudi, joma nowacho ni ok niyud kar dak, joma nowacho ni to ok niyud nyithindo, biro yudo ka nyithindo nie odi e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni jatend lweny. Jehova nyalo timo ng'wono ne ng'ama oyie. Owuoyo kod Johana e chula mar Fatimo e Johana 3 matinda boro. Kone Johana naseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Kata ne gibi gotieno ne gibiro loro dalano ma onge gima nyalo timore. Ma dalano bed dala kwamo, dala siko, dala nduru ma pile kod pile en ywagruok kod muodo lak. Dala mimuodo ndalo tich igwene odeyo. Wan kod Jehova ma jalok nying, onyalo loko nying na apoya nono. Moket dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Mano Jehova El Gibo, en kod kifungu. Wan kod Yesu Ratego, ng'ama nyalo timo ng'wono. En kod Kulohama, onyalo pudho nyaka musmal ka musmal manogure kit ngima mar ng'ato. Wacha ni kawuono ni yani biro ting'o nyathi e nying Yesu ja Nazareth. Wacha ni kawuono ni dala waka wan bende nyaka gik mabeyo nyaka donji e nying Yesu ja Nazareth. Wacha ni odaka bende kwe nyaka donji e nying Yesu ja Nazareth. Ok wanamoke kwamo mar koko. Duong' odog ni jaloyo. Undike Zaburi 40 matinda 2. No ywaya kogola chuodho motimo todo. Kata ng'ato nomoke kwamo. Wan kod Jehova mani kod ng'wono. Onyalo ywayo ng'ato kogole chuodho motimo todo. Mano Jehova Nisi Yawe Adonai. Ebenezer El Gibo.